wach mar ndiko rowere e tich kata rowere mabende manyo tich pacho kendie en wachno mabende onyuolo tara mano mag rowere mabende owuok oko kendo nindo oko e koyo ka gimanyo tich. Mano bende e lipot makende ma ogolo ka ng'iyo kanyiro kwan rowere ma onge tije pacho kae mabende wacho ni kwano ni malo moloyo ka bende piny owacho inyiso mondo ong'iane kata keto kenge mar konyo rowere oyud tich kata olosnegi tije owuon. Mano achiel kuom thor wach mabende wang'iyo odhiambo makawuono kanyakla kod weche mamoko mago mag siasa kanyakla kod dongruok motimore pacho ka odiochieng' makawuono. Magi weche mawamiyo pek. We have equally deployed a huge number of our police officers in excess of 60,000. Maloyo bila 60,000 oketi mar konyo chwalo arita ne pinje madongo ma pacho kae ma KCPE kod KEPSEA machakore juma manyien. Kama vijana wanakuja kufanya interview alafu walale wakingojea, wengine jana walifika hapa saa 11 na saa 10 pia kulikuwa watu hapa kwa gate. Hii ni aibu kubwa sana. Meche mag rowere no chope boma ma Nairobi mar laro thuolo matin mag tije, ranyisi mar nok mar tije e kind rowere ma pacho ka. Pia soni tutaiangalia na macho mbili sababu hii ni mali yetu sisi wote. Josiasa ma Migori oramoni sumo pach jopiny nyaka tim motegno e wach deso kambi sukari masoni. Machiegni e weche manyien mag ang'ich wela geno nodiochieng' mari obedo kodi makare kabisa. Aniluonga ni Jaelieta. Jaloko marwa en kanyero Elizabeth Otieno. Parni weche gi bende iluo kokale mbui magwa mano mar YouTube kanyakla kod Facebook Ramogi TV. Ote magi bende nyalo chwalonwa kokale yor ote machuok ma en 23600. Kabende kawachako gie kinde machalo koda mendie en kanyero ni rowere matara nogoyo kambi e kar kanisa moro Embakasi Nairobi mano mar temo hapgi e manyo tich e piny mar Kuwait. Kambi mar Satma Technologies Limited nolando thuolo maromo 1,500 kata kamano nyaka sani rowere maheo 5,000 osechopo mar dwaro tijego. Rowere gi mano wuok e konde duto ma pacho ka yuago koso thuolo mag tije e pacho ka ginyiso geno mar kwanyo hawi e pinje maoko. Sifres Okinda kolono matut. Lai marabora mogodore no pangi kar kanisa ni manitire Ruaraka boma ma Nairobi. Rowere mawuok e konde mopogore pacho ka ma hawa 5,000 ochopo matemo hapgi yudo thuolo mag tije e piny Kuwait. To kambi mar Satma Technologies Limited lando thuolo maromo 1,500 mag tije. Thoth rowere gi lero ni gisemanyo tich gi aming'e e pacho ka kakoro ging'iyo pinje maoko ponono ni hapgi nyalo lwar. Agisani na biro manyo tich mar admin assistant piny ma Kuwait. Na mondo gokinyi gi mosa 11. Kata kamano gisani pod wan gi geno ni wabro dhi kendo ibro timo no interview. Koro kokalo kuom mano wan mana gi geno ni weche bodhi maber. Adoro ga tich for wani 3-4 years kadwaro tich. To aneno koni en better Kenya to onge tich Kenya kabisa. So malumo le tema kuno. Evans Muteti wacho ni ne en safar mar ndalo 2 kowuok e county ma Trans Nzoia mar chopo temo hape yudo tijni. I've traveled all the way from yesterday. Nimefika huku leo saa 10 usiku. I'm really searching for this work. Nimestudy hospitality and I'll be grateful kwa mtu yote ambaye ataniona maybe kwa news kama anaweza nifanyia kazi. Lazima hiyo kazi ya majuu but at least sustainable job ambaye inaweza nikidhi mahitaji yangu, kulisha familia, also my future muhimu sana. Rowere gi yuak ni chunygi oseol gi manyo tich e pacho ka gimomiyo koro girango pinje maoko. Kato bedo ni achudhe moko osebedo ka wuondo oganda ni dhi miyo gi tich oko to chwe maoko timo kamano. Travel mondo abiro Nairobi ka biro manyo tich mar dhi oko ne gilande koro mien wabiro ka wuondo mar interview kech wasemanyo Kenya ka to pok wafanikiwa. Koro wacho ni afadhali maoko ni onyalo yudo moloyo Kenya kama wasemanyo for long to pok wafanikiwa. Natumaini kwamba wenye wote wako hapa kwamba watatusaidia na ni kazi legit, isikwe waste time hapa because tungekuwa tunafanya kazi zingine tunachapa haso. Eliud Ndabu oken wende pauni. E thuolo mokalo bende no chopo kam mar manyo tich gi kambi achiel ni.
Kata kamano norem chopo dwaro mag tijno. Mano ne ok onego chunye ka koro duogo temo hape. Nimetafuta kazi for like a long time. Yeah, there's a time kulikuwa na another interview mwezi wa pili the same place, but hatukuwa considered. Walikuwa wanachukua watu warefu sana security, but sasa tunaona huyu agent mwenye ako hapa kuchukua watu consider vitu mingi sana. There's a way anachukua this system poa kiasi. Jakom mariurok mochungne tero ganda e pinje maoko ASMAC, mano Francis Wahumi, mano telone chenro mandiko rowere gi, lero midhiero mar rowere maonge tije kalo e pachoka. Hawa vijana wengine wamelala hapa. Na hii ni aibu kubwa sana kwa nchi. Kama vijana wanakuja kufanya interview, alafu walale wakingojea, wengine jana walifika hapa saa 11 na saa 10 pia kulikuwa watu hapa kwa gate. Hii ni aibu kubwa sana. Ithulo mag tije gi kami masat mane manyo were mani kod lony mopogore kawa home jiwo pinyo wacho mondo kony rowere yudo thulo mag tije oko. Kuanzia kazi ya kuosha mpaka kazi ya management. Tuko na kazi ambao zinaitwa cleaners, warehouse, technician, electrician, plumbers, painters na pia mafundi, sababu hizi kazi zinaenda kujenga nchi ya Kuwait. Nyiso picha malere wi report mar Kenya Population and Housing Census mar higa mar 2019 wacho ni kwan rowere medore pachoka ka thothgi to pod onge tije. Simfros Okinda, Ramogi TV. Mana kolure gi mano en ni piny owacho onyis mondo orang kaka konyo kwan mamalo mag rowere masani owinjo bed ni tiyo to gionge tije makare mabende kidek nyuolo weche njore e kind rowere. Kaluwore kod lipod kwan mar Kenya mano Population and Housing Census ma higa 2019, kwan rowere e kind higni 18 nyaka 34 nomedore gi atamalo 29 ka bende igeno ni kwan ni pod dhi mana medore. Kweno mokwongo mar census manotim pachoka e higa 1989 noyudo kwan rowere ka gin maloyo 3.2 million. Kwanni nomedore e kweno ma higa 2019 mane kwan rowere okalo 1.13 ka igeno ni kwanni dhi medore nyaka 1.8 e higa 2035. Kwanni mamalo mag rowere oyang ni piny owacho nyalo tiyo godo e jiwo uchumi mar piny kendo gero piny Kenya. E counties duto ma pachoka, kwan rowere en atamalo 20 ka county ma Nairobi nigi kwan mamalo mag rowere gi atamalo 41, kiluwe kod Mombasa man gi atamalo 37, Kiambu atamalo 35, Uasin Gishu atamalo 32, ka Kisumu, Nakuru kod Kericho nigi atamalo 30. County ma Vihiga nigi kwan matin mag rowere gi atamalo 23, Murang'a, Nyandarua, Kitui kod Mandera nigi atamalo 24, ka Kakamega, Tana River, Bungoma, Siaya kod Nyeri nigi atamalo 25. Achiel kuom yore mag konyo rowere ma pachoka en kokalo sombgi. E kind higa 2021 kod 2022, Kenya ne nigi jopuonjre 8.9 e skunde primar, ka 3.6 na ni skunde sekondar gi atamalo 85.6 kuomgi manotieko somogo. E mbalariany kata kamano, kwan jopuonjre ne ok ng'eny kaka dwarore, ahinya kaluwore kod ng'ikruok mag siro somb mbalariany. Jopuonjre mane oyudo hola e kind hik omenda 2019 gi 2020 ne en maromo 243. Kwanni nodok nyaka 229,727 e hik omenda 2021-2022. Ka bende ne ochako idho nyaka 244,552 e higa 2022. Kata bed ni nyithi Kenya osomo gionge tije, mae omiyo piny owacho nochako chenro mamoko mag jiwo yuto rowere manoting'o kazi kwa vijana manondiko e kind rowere 200,000 gi 300,000. Chenro mar NYS kanyakla kod hola mar rowere mano Youth Enterprise Fund manochiwo hola maromo $5.6 billion. Wach mar onge tijeni bende lipodni oyango ni osenyuolo weche kaka tiyo gi yedhe mamero ji, ka atamalo mamalo mag chuo ywayo ndawa kod madho kong'o.
Kuom magi duto, lipodni ogolo okenge mopogore ma piny owacho nyalo kete tim mar konyo ngima rowere, koting'o yaw thuolo ne joket mwandu ma yaw thuolo ne rowere, jiwo lony mag lwedo, jiwo talanta rowere, tudruok e kind piny owacho kod kembe ji giwegi ne thuolo mag tije, kanyakla kod okenge mag rito ngima rowere. Wawuok e weche go kendo koro gisani en ni piny owacho oyango apisas maromo 60,000 mabiro chiwo arita kwe e kinde penj maduong' mag skunde primar kod sekondar e pacho ka, kendo neno ni chenro mag penj madongo odhi nyime ma onge ng'okruok. Jagoro mongerore migawo mar arita Raymond Omolo olero ni piny owacho oseketo chenro tudruok makare e kind tend loch gwenge kod piny owacho mamalo mar neno ni weche arita kwe ojiw e yo makare e kinde penjgo. Kaluwore gi duol mar ndiko jopuonj e pacho kamano TSC, jopuonj osetimo ikruok makare mar neno ni gitayo chenro mag penjgo gi lony madwarore, ka kwan jopuonj madhi konyo e tayo penj gin maloyo 223. Teachers will not be traveling long distance. This year we have added an additional 82 containers so that we can make it easy for our teachers to collect the papers. We've also increased our marking centers from 35 to 40 so that we can be able to make the marking center areas more comfortable to our teachers. We have put necessary infrastructure in place to be able to secure the exams. Now that includes setting up of 2 main command centers, one at the National Examination Council and another one at the Ministry of Interior. We have equally deployed a huge number of our police officers, in excess of 60,000 across the country, who are working closely with the teachers and our colleagues in the Ministry of Education and ICT, as well as national government administration officers. Actually, we have the deputy county commissioners whom Jatend migawo mar weche tudruok pacho ka Elido Walo osingo timo duto eno ni alwora makaluo mano Nyanza odonje sirkal ponono ni jatend piny owacho mano William Ruto obedo telo e tielo machielo. Owalo kachiwo twak e gwenge mag Rarieda oluwo ni giikore tiyo e twech achiel gi sirkal kendo siro Ruto eneno ni odoke loch e tielo mar ariyo. Oluwo ni sirkal timo duto eneno ni gichopo kare singo mag weche dongruoge ma bende ne gisechako timo alwora mag Nyanza mano kotendo gi limbe Ruto mane ochwalo e gwenge motelo ne chiwo singo mamoko mag bende pok orumo. Gavana ma Uasin Gishu Jonathan B ma bende notene omedo jo Kenya kik buogi ponono ni Ruto gi Raila otiyo kanyakla. Wadwaro ni mondo los lerni, wadwaro ni mondo omiwa stima, omiwa pi, mago programs madhi mbele. Korka joma timo lupo, tich mar lupo, wan gi gimi luongo ni fish landing sites mago sechak keti ka usenge ni bedo gi fish landing site, Wichilum, Luanda Kotieno, Asembo Bay, mawadhi nyaka South Nyanza kocha. Tije king'iyo jok manie sirikal nyaka yuda Ruto donje sirikal, sani wan gi joma nigi lemo madongo dongo sirikal ji 126. To kwaneno kaka dalili chalo, wang' ni wan joma Nyanza ka wang' ni okwawere gi Ruto. Ko idho malo to waidho kode. Ko dhi piny to wadhi kode. Ko dhi kora chich to wan kode kuno. Ko dhi kora cham to wan kode kuno. Uyiego. Jomuye dwa tigi Ruto kar kae ni ane. Coming here is to bring the cohesion. We believe in unity. You remember the dialogue is going on, which is being led by Shimwa Ichungwa and Kalonzo Musyoka. And we feel it is good that we work together. Sirkal chano rango malongo e tielo machielo chike motendore gi weche usuru mijuogo omenda miyore ne oganda mantiere pacho ka kuwuok e pinje maoko. Ma en ote mochiw kotendo kod ang'or ma bende oganda modak e pinje maoko osebedo ka chwalo ka giseyo omenda mijuogo gi e kinde ma bende gioro omenda ne oganda gi pacho kae. Andondego nigi ler mathoth. Gikone to koro jalup jatend piny Rigathi Gachagua olero ni migawo mar weche omenda e tudruok gi duol ma ochung'ne solo osuru pacho ka KRA kaachiel gi migawo marango chenro mag oganda ma pacho ka ma odak e pinje maoko osechako yango okenge mong'ith madhi neno ni chik mar juogo omenda ma ioro ne oganda pacho ka kawuok e pinje maoko odo malong'o. Oganda ma pacho ka ma odak e pinje maoko kaka Rome, Brussels, Colombia, Angola gi Afrika ma milambo
gin moko kuom jogo mane owuok oko kendo nyiso ng'ur margi ewi kaka ijuogo gi omenda mathoth e kinde ma gioro omenda ne jogi e pacho ka. For us to get support from the diaspora in terms of remittances, we must sort out the issue of double taxation. So I want to assure you that the various laws are being looked into, and a comprehensive review is being undertaken by the National Treasury in conjunction with the Kenya Revenue Authority, with a view of getting a win-win situation where you don't suffer double jeopardy, where you are taxed here in Germany, again when you send money to Kenya is taxed once more, because it doesn't make sense. Rigathi e kinde limbe mare piny mar Germany oyango ni sirikal oikore timo duto neno ni odewo ywak oganda go, ka nonro ma okalo mane opedhi gi bengi mar Central Bank of Africa noyango ni omenda mane ojuo gi oganda go eko kochopo dwe mar 9 higa mar 2023 en dola milion 340,444.18. E higa mokalo omenda mane ochoki e solo makamae ka okalo ijuogo oganda ne en dola bilion 4.3. Kama ne obedo yor juogo kata yuto man malo e higa mokalo kipimo gi omenda ma piny owacho ne ochoko ka okalo e weche limbe man en dola bilion 1.85. Rigathi kata kamano tiyo gi thuolono mar medo jiwo oganda go eko mondo sir chenro mag sirikal ka okalo rwako dongruoge gi paro ma itayo gi sirikal. And I want to request you that you support us as a government. We work together, and I'm sure that if we have that partnership, we must stamp our authority in terms of our presence, having the best quality coffee in the world here present in Germany. Olero ni sirikal ma pacho ka gi mar piny Jerman ne obago twak mar yango thuolo mag tije maromo 200,000 ne jo Kenya e bero chopo kare wechego eko kata chenro mag yuto margi. Omedo lero ni hera mantiere kind Germany gi piny mar Kenya en mano mathoro mare en mar bero weche mag uchumi. And we want to develop that friendship to the next level. Economic friendship. Friendship based on mutual interest of the two people of the two great countries. So your presence here, again, is an indication of that friendship. Ponono ni piny owacho duoko chien omenda mijuogo miore pacho ka kowuok e pinje maoko, oganda modak oko biro yudo fuong'ruok maduong'. Andrew Ondego, Ramogi TV. Duond bura mar UDA dhi nyime kod yaro bade e kaunti ma Kisumu ka koro itimo ikruok mar yiero jotend duond burano mano dwe mar 12 higani. Moko kuom jokanyo mag ODM kawuono nodar e duond burano kendo donjo e UDA e nyasi mano bage kar dak ma Kisumu East. Jokanyo mag UDA koteregi kod George Ayugi malaro bedo jakom mar Kisumu County owacho ni dwaro gima duong' en neno ni gimedo kwan jokanyo e Kisumu County. Duond burano pod ni kod chenro mandiko ji kaka jokanyo ka bende nyaka sani thoth ji osenyiedhore lela mar laro kombe mopogore e kaunti no ma Kisumu. To Beatrice kako wuoyo no ada kwayo jatelo mantie kae ili munipatie hiyo kiti ya UDA chairperson ya Kisumu County, mpaka mujiandikishe kama wanachama ya UDA. Kwa vile wale ambao watapiga kura tarehe 9 mwezi wa 12 ni watu wanachama wa UDA. Wabiroka ni an kako yuko abire oda adwa tiyo go tiyo chieng ok adwa tiyo tieno. Demokrasi no sadonje Kenya be jalue mono kele koro ok adwa podo nikech wave mokuongo mar uhuru ne wantie to no dewa mar Ruto wave ni 10 years ni wada donje fully mi vijano bed thuolo giyud gik ma giyudo direct tito tire. Kenya is a multi-party state. Ma multi-partyism jalue mano kedo ne kakelo to gima lich ahinya
ni jaluo mosike one party state nyaka nwayud independence. Jatend migawo mar jolweny Aden Duale osemo jotelo ma Lamu ewi weche mabende ok owinjore kaluwore koda monj manotim kod jonjore e alwora makono. Kolose nyasi mar choko pesa mar konyo riwruoge mag din Salam, Duale olero ni moko kuom migepe machiwo arita osegoyo kang' kendo gichiegni fwenyo jogo maloso kod jomaundu mag Al-Shabab e kinde ka kinde kaachiel kod jodak machiwo chiemo ne jonjorego. Duale bende owacho ni tend Lamu kochakore kod gavana nyaka MCAs koro nego wuog oko kendo kwed oganda magoyo lweny ka diera gisiro kedo kod monj ma kinde ka kinde matimore e gwengego. Lamu waungane. We want the leadership of Lamu from the governor to the MCA to unite and work with security agencies in the war against Al-Shabaab and terrorists. Na viongozi wachunge ulimi wao. We want the leadership of Lamu to be very careful what they say. If you are a leader and your utterances, your public statements will aid the terror groups, as a government, we will deal with that leader. Chenro mar deso kembe mag sukari e pacho kae pod medo nyuolo paro mopogore kama kuom josiasa e kaunti ma Migori oramo ni pacho ganda duto moting'o jopur nyaka pod som. Jojuma lero na mathoth kowuok e kaunti no ma Migori. E kinde limbe mare kaunti ma Migori tarik 8 mar dwe mar 10 mar higani, jatend piny Kenya William Ruto ne olieko paro ma piny owacho nitiere godo mar deso kembego mag sukari ma oting'o mano masoni. En wach ma bende osekelo paro mopogore opogore ka kuom jopur niang' kaachiel kod josiasa e kaunti ma Migori. The president came, but I want to tell you, and these people will tell you, these farmers were not invited. There were some people who were put there and were called farmers. Mokom josiasa e kaunti ma Migori ka otelnegi kod jobon ma wendo Walter Owino ma oriko ni wikino ma choko omenda ne kanisa mar SDA mar Ombasa kaachiel kod Manyata e sub-county no ma wendo ne oramne nyaka koro piny owacho keto oganda e ler ka kembegi pok odesi. We want to sit down with these people to discuss before they start. I think when Sonic was started, our people never had a good opportunity to even present their case. So as a result of that, even issues to do with employment, I think our people are the least employed at Sonic. We want it to be done transparently, openly. Giwacho ni nyaka sani piny owacho pok okonogi ng'ama korido desde kambino mar Soni. Kuna mikataba mingine hivi karibuni, kuna ingine mnajua hii ingine iliwekwa hapa. Hatujawahi jua hata ilikuwa inamaanisha nini. Watu waliingizwa ndani wakafanya, lakini nyinyi mnajua. Hakuna mtu anajua ni nini iliandikwa hapo ndani. Lakini hii ya Soni tutaiangalia na macho mbili, sababu hii ni mali yetu sisi wote. Josiasa gibendo ramo nika kambi ma sukari ma Soni pok odesi pacho ganda duto nyaka koro som. Kwa hivyo mambo ya Soni tunataka kila stakeholders, farmers, employees, traders waitwe. Ile guest house ni kidogo, wakutane uwanja wazi na wajue Soni inapelekwa wapi. Kutuma we governor ukuwe tough negotiator, una negotiate sawa sawa, watu wa Migori tupate faida sawa sawa kutoka kwa hiyo. Na nimekubaliana na wale mmesema kwamba sio ya kugeuza ati tunapea mtu alafu na baada ya siku 2 anapiga kona anatufanyia ile kitu. So tutafanya mkataba ambao ni wawazi unaonekana. E kinde limbe mare kaunti ma Migori jatend piny Kenya ne olando ni piny owacho korucho oko gop makambino ma Soni osebedo godo kabende ne osingo ne jopurgo mag niang' ma bende kambino ma Soni koro pod nigi gopgi idhi chul kapok higa ne rumo. George Juma, Ramogi TV, Migori.
Lipod no iro mar Jojo mabende makoro terowa e yueyo wa mokwongo e chenro ni mano mar ang'ich welo antiero koda moko kuom ote magi kaka Joram Owiyo. Iwacho ni mano wuod ahero imor kod weche mabende timore ka bende kwayo hayu maber ne jogo eko mabende chako timo penj wuok tich. Fredo Uko Jakanya Doto iwacho ni kwayo hayu maber ne wuodi Duncan Otieno madhi timo penj Gendia High School kachiel koda nyithi weteni duto mabende timo KCPE Miranga Primary School. Pastor Mondi Otiche mar Game Onyenyore kwayo hayu maber ne wuodi madhi timo penj mano Lucas Odiwuor mar Aluor Mix kod Jaluor Mix duto te. Adundo kawuok Kamungu iwacho ni hayu maber odhi ne nyamere Belinda Kinyi madhi timo penj mar Form 4. Ote machielen kendi Naftali wacho ni kwayo ne Quincy mar Jazama hayu maber e kindego mago maga penj. Gin ote go mabende medo mana chwalore e lai marwa mar ote machuok ariya dek auchiel nono. Wadhi e yueyo machuok to pod waduogo gi mathoth kikidhi mabor. Joyce amekam kuchukua cheki yake. Hiyo ni donga ngapi unaona iko hapo hivyo Joyce? 1,500. How does it feel to be this rich at this point in time in the economy? Good. Ungependa kuambia nini watu nyumbani? Dial *487 *3#. Nilicheza mara 3 na nimewin. E piny mopongi mwandu, teko kod ratiro yudo loch. Gimalo yo pesa. Dogi te otami nono, gimitimo na onge. Miyo machiko ngima wuode, to kara en gi chenro mopondo. Gimipango timono, timne an, were gi nyithinda. Ma miyo koko chako bedo e kind joot. Dio ne oko kati biro winjo kara mikelo kani en ang'o koko kapokelo. Wawe yani wawe tondore. Weche mano sebedo kopandi kuom kinde malach, koro fwenyore. Nikech puodho kata kana ka olen puotha. Awino e Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mana e Ramogi TV. You can now enjoy borderless banking across the East African region. Transfer, deposit, and withdraw funds in major foreign or local currencies across the region in real time. Simply use your Equity mobile app, log on to Equity Online, or visit any branch or ATM across the region today. Karibu member. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Machiegni kendo piny owacho ojiw mondo omed omenda miketo ne migawo mar somo mano mar siro weche mag somo ma piny kanyakla kod konde tiegruok mamalo kaluwore kod medruok mar nengo ngima e pacho ka ma bende omedo ng'awo nengo mar somo. Jaod bura ma Juja George Kiomburi owacho ni gima lit en ni sani somo ok yot ahinya ne jomochan kaluwore kod nengo ngima momiyo dak e pacho ka koro tek. Omedo ni thoth skunde ok nyal dhi nyime gi chenrogi e yo makare ka koro jonyuol idwaro mondo omed omenda ma gichulo ka
gimedo kod nyiew gige skul moting'o buge, lewni, wuoch e kind gik mamoko ma nengogi bende oidho. Oloso e kinde nyasi mar sidho jopuonjre e kar tiegruok tije lwedo mag Gorgeous Technical Training Institute. Nasema Juja itabadilika kwa maana sisi youths hatutaingilia madawa, hatutaingilia wizi, tumepata skills na tutasimama nazo na tuendeleze Juja pamoja. Kwa hivyo serikali ningeomba itie bidii zaidi kufund all the representatives walichaguliwa na wananchi. Tuliwachagua ndio watoto wetu wasome. Tuliwachagua ndio tuwe na mabarabara. Na the best life can only key is only education. Tuelimishe vijana, tuelimishe wasichana. Haya education inahitajika, tujenge technical institutes. Ningeomba serikali yetu kuna miswada ambayo tumeweza kuyapeleka pale bungeni waweze kutuongezea pesa ambazo ni za elimu, sababu unapata masomo yamekuwa ya bei ya juu sana sana ukiangalia masomo ya university. Unapata mzazi hawezi kusomesha mtoto wake amalize, sababu wakati mwingine unapata elimu imekuwa changamoto. Kwa hivyo ningeomba serikali yetu ya William Samoei Arap Ruto mkubali huu mswada ukipita pale bungeni, tuongezewe pesa ambazo ni za universities. Atamalo prochiko koda beach majoma iyudo gi tuo kansa e stage mokwongo ithiedho chuth. Atamalo 80 koda beach mag jogo miyudo e stage mar 2 bende ithiedho chuth. Kata kamano, joma iyudo gi tuo kansa e stage mar 4 atamalo mar thiedhe en mana 50. Gino mabende miyo ikwayo ganda duto mondo olim kar thieth kendo opim tuono koyude chon kendo koro oyud thieth mare. E kaunti ma Kisumu riwruoge makelo kanyakla jogo makedo gi tuo kansa orome nyasi mar hingo kansa mar thuno kaka achiel kuom yore mag puonjo ganda mathoth e wi tuono ero. E nyasi no ero jokanyo mar Anchor of Hope ma riwruok makedo gi tuo kansa okwayo ganda duto olim ute thieth ne pim mag kansa kaloni thieth mar tuono ero kofweny chon to yot moloyo kofwenye koleo. Na chako thieth rasha kae motimna operation mogol na otumna bero mogol thunda oko motimna thieth mag kemo matieko te madhi wengo na kuru matieko te koro amor kayudo kaka antiere gisani onyisani tuono dok piny agoni dakteche wa erokamano maduong' ahinya to gi nyiwa mapod tindo danga kwa kik ubed maluor wuoguru mondo dhi screening mondo rang kaka ngima uchalo kik iluor. Wawuotho ir jotuo, wawuoyo gi jotuo, ng'eyo ni to en ang'o challenges mage ma jotuo mantiere mayudo kansa ginigo. Ka en mar yath to waneni to wanyalo konyo jatuo ni nade. Ka en mar NHIF waneni wanyalo konyo jatuo ni nade. Ka en mar nong'ise no tim gima kama to karo kong'eyo no nego tim nade. To wamiye yo monego bedni oluwo no tim kama. Watiyo gi nyamrerwa to nyamrerwa gi onego bedni wuothe ot ka ot mabedo ni gichiegni gi jowa ginyalo wuoyogo iwinjo nang'o ka in gi rach moro amora tinyalo konyi gi kanyo. Mar ariyo wayudo ni watimo gimiluongo ni screening e osiptende wa sani makidhi kiwacho ni in gi gima iluongo ni kata ka en swell ka en gimokuot to itimo ni screening kendo ithiedhi kaluwore gi kaka ibiro. Omiyo ji te nyaka wabed ni wan gadier ni kansa nitie kendo nego bed ni wadhi mondo wabed screen. Screening ok nyis ni in gi kansa, en idwa ni ng'e ni achal nade. Ywaruok no muocho kinyi makawuono e ward ma biashara Nakuru East, Tokted County ma Nakuru chungo gedo mar stonde e chiro no kaluwore ni mano en bath lo ma bende giwacho ni jopiny owinjo bed ni wuothe. Johala no wuok tung' mosuo koda chudhe ma wachore ne dwaro yako lobno kendo gero stonde kane giseiko nyaka mwandu mag gedo kapok ne opudhgi kod piny owacho. Johala go nolora paya mamburu gishua kane gitemo mar golo mwandu mag gero stonde go e kuonde wuotho e chiro no. Jagoro mar kaunti ma Nakuru Samuel Mwaura owacho ni kaunti ok biyie wach mar yako lope mag sirkal. So along the street walk outside the mosque, there are some group of people who are trying to build kiosks,
And the community, the business community, that is the market people, are up in arms because they are saying they cannot allow kiosks to be built outside. We want to say that for us, the peace is important. We want to keep peace first. But anybody who wants to do any form of development must seek development approval from the county government. Hatuwezi kubali vitu kama hizi zikuja zianze kuwekwa hapa juu zinamaliza hii soko yetu kazi. So kama ni vibanda, watu wanunue ploti zao waeke kwa ploti zao, si kwa barabara na si kwa ukuta. Chenro mag gero udi manengo gi ogonyore michwalo koda piny owacho dhi nyime kendo machiegni jo Kenya biro chako dak e utego. Mendi kaluwer kod jatend migawo mar lope kod dongruok bombe Alice Wahome. Omabendo lero ni gedo mag udi 38,000 dhi nyime e sechegi. Omedo ni e bwo dweche 6 mabiro gedo mar udi mamoko 62,000 biro bedo ka osechakore. Oloso ruiru e seche manodhi chwo wang'e e tije gedo mag udigo maromo 1,50 e Kings Boma Estate. Wahome owacho ni kochakore higa manyien jo Kenya mathoth biro yudo kosechako dak e ute machal koda magi. Omedo ni geno makamano medo thuolo mag tije kendo kelo dongruok mathoth kokalo mag uchumi e thurka. I mean, the previous regime had taken off and started, but I think there were many challenges. Of course, those land issues and basically, taking off in this kind of regard is not that easy. But we are now looking at maybe up to 38,000 units that have started. So we expect that within the next 6 months, we'll be looking at possibly about 100,000 units taking off. We expect to finish this project, a total number of housing units, 1,050 by 2025. If King's developers give us the houses area, the better. But these people are also doing for us the houses in Thika. At least they have taken some projects in Thika. Prophet and his family run a vibrant church. The congregants are happy, the tithe is flowing in. A heavenly dream is promised to all. But Prophet has a secret, and his church is driven by greed. Would you die for your church? Get out of my church. Shambhala Wanyama. Available now, only on View Sasa. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. An Bahati neging'ia ka mtoto wa mama tinde giluonga mtoto wa Kavagara. En mogo mayom rachar dum mamit to yudre kamora mora kwa raha familia atiogi raha premium. Bedo ni ng'ato ni kod tuo mar kansa ok onyiso ni ong'adne buch tho. Lim od thieth mantie machiegni kodi mondo pimi kata timni screening. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care.
wamiyo Nyasaye duong' kendo wagone erokamano kuom mago mosetimo. En sama kare ma wayudo jip kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Bang' mano wabedo kod bands mopogore opogore mamiyowa wende mag pak. Nyithindo bende ok wawe oko ka giyudo thuolo mar jiwo joweche. Wabedo kod thuolo mar chwalo injili gi wende mamit mag pako Nyasaye. Jower mag injili bende ok wawe oko kama giyude thuolo mar pako Nyasaye kod wende mag pak. Bende wabedo kod thuolo mar winjo neno kaachiel kod twak ewi weche mamulo ngimawa kaka jokristo.